Kadhi weche mag somo, jatend migawo mar somo Ngire George Mago telo ne nyasi mar keto ayanga chenro molos lony manyasani mar rwako nyinge jopuonjre e rejista mar piny owacho mano NEMIS. Ka chenro ni biro neno ni jokanyo duto mag migawo mar somo oyudo konyruok mopogore opogore mag somo kowuok e mbui mar NEMIS. Chenro ma kama biro konyo koda ka jonyuol e rango duoko mag nyithindgi kowuok e mbui mag skunde mopogore e pacho ka. That this new engineered NEMIS is going to be much safer, and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. In the past, and we are all guilty about this. There is nobody who is not guilty. We played around with figures. This time, these figures mean lives of children who have parents and guardians. So they are not going to be just statistics. Kadhi County Mamigori. Midhiero mar biuruok mag taka